Pode weche nyithinde ni jonyuol chudo e chenro mane obagi gi riwruok ma ok en mar piny owacho. Giwacho ni yedhe mag thiedho nyithindo modak gi ng'ol nengo gi ni malo, gino mabende miyo gi pek kinde rito nyithindo go. Imenisaidia mostly kwa therapies na medications za conversions, kwa sababu kupata hizi medications zimekuwa shida, ni expensive sana. Alfred Jumba, achiel kuom lakteche mabende ne ochopo e chenro no, wacho ni jogo marito nyithindo ma odak gi ng'ol owinjo oter nyithindo go e ute thieth kinde ka kinde mondo timnegi nonro kendo ong'adnegi rieko kaka onego gidagi e yo makare. Some of the families or some of the caregivers they actually need encouragement to be able to follow up on their medical clinics. Some have absconded clinics. We encourage them to be able to go back to the clinics. The ones who are unable to afford, they give us reasons why. We inform Action Foundation and they are able to see how they can intervene. Jonyuol bende kwayo piny owacho keto okenge mag konyo nyithindo ma odak gi ng'ol kendo jiwo jonyuol wuok oko kendo tero nyithindgi mondo oyud thieth. Ngomba serikali isipague walemavu, watusaidie. Kuna wenye hatujui tutakuwa wapi miaka ingine. E kinde no, moko kuom jonyuol ne ogolo ywak kaluwore ni giyudo pek e weche somo kaluwore gi chudo mag sikunde go. Hili linatusumbua sana ni shule. Shule ni malipo ya shule, school fees. Jonyuol go bende okwayo oganda mondo otiek akwede mathoth jogo modak gi ng'ol yudo kendo sirogi e tijegi mapile ka pile. Hatungejua kuna ulemavu iko. Wengine walikuwa wanajificha tu, kama hizo serikali za nyuma hapo huwezi jua kuna usaidizi. Ningehimiza watu wajaribu wasitenge walemavu. Walemavu ni watu kama sisi. Jonyuol gi gin mana moko kuom joma odak gi nyithindo manigi ng'ol e pacho kae. Gikwayo piny owacho oketo okenge makare makonyo gi rito nyithindo go moting'o chenro mag thieth kod somo mowinjore kod kit ng'ol magin godo. Flora Atieno,